Okew joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro amora ma intie jahera mar Lolwe TV, maendi en chenro mar thuondi mikelo ni kod an Oloo Nyakuor Mbaka. Achiel kachiel wamiyi sigana mag pinje mag Luo Nyanza kaachiel kod thuondi mantiere kata mane nitiere. Sani wadwa rango gwenge go ma Kanyada mantiere Homa Bay County, to bende wadwa rango ni to Kanyada en piny machalo nade kata en gweng' machalo nade to ne gibiro nade to thuondi mag jo Kanyada gin jok machalo nade. An Oloo Nyakuor Mbaka, arwakni machiegni ka wantiere kod jaduong'. Erokamano Bwana Jeff Oloo Nyakwar Mbaka mawuoyo kodi en Cardinal Chamalengo Joseph Marikuso Ngawalo. Abiro mondo anyis jothurwa kuma nawae gi kaka wawuotho. Yeah. To kawuono chunya gombo mondo anyis joluo manie piny duto ni wan gi piny miluongo ni Kanyada e Asego Homa Bay. Abiro chake mabor kabisa nikech joma ng'eny luongo Kanyada ni ne gia Alego. To agologi kuom mano Ni Kanyada nowuok Alego. ni nowuok Alego. Kanyada mano Homa Bay County. To akwerogi ni ok ne gia Alego. Aha. Ji duto nowuok Uganda. Kane gia Uganda ne gidonjo Imbo. To ng'ama nonyuolo kodhi ma koro Kanyada oaye Yeah. niluonge ni Ragenya. Ma sani joma ng'eyo ng'e ni Ugenya. Iluonge ni Ragenya. Ragenya. Ma en ja-Ugenya. Jo Ugenya. Aha. Koro anyalo nyiso oganda ni jo Ugenya man loka Central to gi Kanyada man e piny milambo en dhoot achiel. Awacho kamano nang'o? Ragenya mawuoyo kuome nonyuolo wuoyi miluongo ni Anam Lwanda. To Anam Lwanda nonyuolo Molo, Gor gi Deje gi Wal Jak mochak ni Ger gi ji mamoko mok abi donje. Koro adonjo e gimomiyo awuoyo kuom Kanyada. Jaduong' miluongo ni Anam Lwanda ne thuon nonyuolo wuode miluongo ni Omolo mane okawo kite. Omolo nokendo nyar Watamba ma sani Nyar Watamba. Nyar Watamba. Watamba to piny mane? Watamba gin pinje mane piny Uganda. Oh, piny Uganda. To ka kothgi nobiro e piny Luo koni to iluongo ni Wahambla kata Watambla. Koro kane ose kendo nyar Watamba to nonyuolo wuoyi mochako ni Puny. Kidhi e piny Uganda ibiro winjo dhoot moro ni Kapuny. Koro Puny no nonyuolo wuoyi ni Mulaha. Mulaha nonyuolo Nyadiera, nonyuolo Mulaha gi Nyadiera gi Omola Buor. Koro Omola Buor kendo nonyuolo wuoyi machielo no ne Anam. Anam. Omola Buor ema nonyuolo wuoyi miluongo ni iluongo ni Rale. Rale. Adwa ni kik wi ng'ato wil gi kama wuoyo nawuoyo Kanyada. Rale ema nonyuolo Anam Lwanda. To Anam Lwanda nonyuolo Olwal. Mae Olwal ma nyakwar Puny ma nonyuolo Boro gi Nyada gi Ragak mochake ni Kan. Nyada wuod Olwal Kano kawe ni nitie Alego koni nikech awinjo kiwacho ni Alego ka kan. Koso Alego ni ochako duogo Kanyada koni. E, awuoyo kuom ma Anam Lwanda nonyuolo Olwal. Olwal ma nyakwar Puny nonyuolo Boro. Ma sani gin e Ugenya to kidhi Alego iwinjo dhoot iwinjo gweng' moni Boro. Yeah. Jaduong'no ema nodak e pinyno. Nyinge pod osiko nyaka sani iluongo ni Alego Boro. To en ja Ugenya. Kato nonyuolo Nyada. To nonyuolo Ragak. Ragak mochake ni Kan. Ragak nowe dalagi modhi odak gi jaduong' moni Uyawi. Ma koro waluongo ni Sakwa Kamiyawa. Koro kane odak gi Uyawi to Uyawi ne konego chiaye kata ka chiaye otho to luonge oyang'o. To koyang'o to yawo golo lep to miye wich mondo odhi ocham. To noloso kodo moro ma wan waluongo ni dero. Ema koro nokane e wiyego. Nogolo lep to miyo wich nang'o? Joma chon ne niga jare, jadakni. Koro jadakni manyalo yang'o ni dhiang' to gik mabeyo mabeyo ikawo to modong' imiye kata chok koro en mong'e kaka odhi dang'ogi. Koro noparo ni ragak dang'o chokego kendo ema ochamo. Koro chieng' achiel chwaruok nobedo e kinde gi ragak. Mano oyanyo ragak ni jacham wiye dhoga. Ere kaka idwa chanda? Ragak noling' aling'a koa kwath monindo. Kane kinde piny oru gokinyi to nogolo wiye dhoge te. Mano odhi oolo e nyim jaduong' cha miluongo ni Oyawe. Ma jaduong' cha nowuoro moko ai to ma ng'ama kano gik moko nade? Chieng'no ema nochak luonge ragak ni kan. Koro kan no Nokano wiye dhok gi No. nodhi godo ni odhi tedo odhi nokano to gi. omoyo amoya. Ah, omoyo amoya. Joma chon ne kano ga samoro gi joma chon ne kano ga chiemo aliya, ring'o motwo. Koro en be gigi nokano akana. Koro ne ok Ne pok ochamogi. Ne pok ochamogi. Aha. Koro nodhi oologi ne Oyawe. Ma Oyawe noluongo ni ma jakan gik moko manade. Chieng'no ema nochak luonge kan ragak ni kan. Mano ema eka kan. Ma kothe odong' e Alego nyaka sani. Miluongo ni Alego Iluongo ni Kakan. Alego Kakan. Manyiso ni gin joma ohero kano gik Gin moko. joma ohero kano gik To gin moko. bende ging'eyo mano sani koso magi mana sigana ma gin gikia. Agolo wach ni mondo joma tindo gi joma nyien ong'e nikech wasomo sigend mamoko to ok wasom sigend jowa. Awacho mano nang'o? Jogo mane machon nokano gik moko e wigi to ne ok gindikogi. Koro ochuna mondo abi aket ne jowa duto kawuono mondo gipar gik machon mane otimre. Were nyaka laga moluwo ni Nyasaye omiya gigi mondo anyis joluo. Mondo joluo ong'e ni kakan mane Alego gin jo Ugenya. To ne gibiro kanyo e kinde mane machon. To kane gin gidhi kuma Uyawe to Uyawe no orwakogi to Yawe nojarogi mane gino giduogo kuom jalego kendo koro kothgi miluongo ni Owino to nodar modhi kuom Rage ma joka kwargi ma gin ne gidak e piny moro ni Uloma ma sani ka idhi e piny Bondo to ibiro neno kama ogere chiro maduong'no mane kama jogem motele ga Yieko nodakie to jogem mane odong' loka kama iluongo ni Bardeng mane otele gi Radeng Omolo koro ok adhi mabor awuoyo kuom nyadano koro nyada kane osebedo mokawre gi jo gi jodalagi to nokendo monyuolo wuoyi nyara nyara nonyuolo wuoyi nyanda wuod olial olwal nonyuolo wuoyi mano ochako nyinge ma koro abiro wuoyegi nikech awuoyo kuom kanyada Ochako gi nyinge. Nyara wuod Olwal. Wuoyi achiel. Ne en- nonyuolo wuoyi achiel Eh, nikech olwal kane osekendo chiege mar ariyo to nonyuolo julu gi moya gi tewno jok ma wuoyo kuomgi gi sani ok gin e piny luo gin e pinje mag baluya inyalo winjo moko ni jo-Umoya jomoko ni joka tewno gin e pinje mag Bulan adang' dangi ema pod dong' e piny luo koro nyada mong'ere ni kanyada ma milambo nonyuolo wuoyi mochako ni Omol Kirawo mano wuode achiel wuode mane onyuolo Omol Kirawo nodongo kane onyombo to en be nochako wuode ni Mbuwi koro noluongo wuode ni Omol Mbuwi koro awuoyo kuom Kanyare thuon Kanyare mane obiro koro Omol Mbuwi be odongo mobiro mochako dak e piny koro ok ni nosebiro South Nyanza jogi te notho loka Omolo Mbuwi nokendo Nyalang'o en okendo Nyaluo nokendo Nyalang'o miluongo ni Oriangati monyuolo gowi ni Othidha kidonjo Asego tibiro winjo piny moro ni Kothidha ei Kanyada mano wuod Omolo Mbuwi ma nyakwar Nyada koro gichako donjo e piny milambo to gin to githo kocha koro nyikwagi emobiro e piny milambo Ema biro Kanyada. e chi Omolo Mbuwi mar ariyo niluongo ni Nyasunda Nyado mano onyuolo wuoyi ni Kwedho Kwedho ne ma koro koth omako Kanyada duto chiege mar adek iluongo ni Amolo Koth omako Chorore Kanyada duto nade? En ema en Kanyada kende. dho ni nitie jomodong' matin matin o Kanyada Kothidha en dhoot matin to en gi ruodhe sani o joka Kwedho koro dhi bedo gi ruodhi chiegni ang'wen abich nikech onyuol mang'eny Erokamano. E Nyasaye. Ibiro kwanonwa ruodhigo eko man ka joka Kwedho. Wakaw yo matin kaeto waduogo e thuolo mar ariyo ka bende warangonu sigana mar jo Kanyada. Wantiere kod chama lengo Maricus Ong'awa Lo Joseph. Erokamano moluor. Erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Wachako duogo e thuolo mar ariyo achiel kachiel ma en chenro mar thuondi mikelo kod an Oloo Nyakwar Mbaka ka bende warango thuondi go eko mag Luo kaachiel kod pinje mantiere Luo Nyanza. Achiel kachiel odiochieng' ma kawuono wantiere Kanyada kendo warango kaka jo Kanyada ne obiro. Kanyada nitiere Homa Bay County. Chak arwaki jaduong' e studio. Arwako kata bedo gi mor bwana Jeff Oloo awuoyo mana kuom jokanyada ka asewuoyo ni ne wan gi wuoyi miluongo ni Othidha to achako awuoyo ni dhako mar ariyo ma Omol Mbui nokendo niluongo ni Nyasunda Nyado. Nyasunda Nyado mane onyuolo Kwedho ma wuoye cha. Kado kendo chiege mar adek no iluongo ni Amolo Chorore. Amolo Chorore nonyuolo wuoyi miluongo ni Olal Mira. Mago joka Nyada. Chi Omol Mbui mar ang'wen iluongo ni Anyango Ragwalo. Mane otho owe wuode mane otho weyo ma wuode mothidha notero monyuolo wuoyi ni Ogwaya Chola. Mane e odgi Chief Nyaila, no, mane e odgi Chief Nyaila. Chi Omol Mbui mar abich mane otho weyo kapok onyuolgo Othidha nonyuolo wuoyi miluongo ni Ogwawe. Ogwa Chola ma asewuoye cha. Mago e nyikwa Nyada wuod Olwal ma nyakwar Puny ma ja Ugenya. Koro sama wan go ni koro gin e piny milambo to giluongi ka inono wachre ni ni Kanyada no, ni Kanyada gin jalego. Koro akwero joluo kata gi jokanyada ni wan kothgi noa kuom jokomolo. Tiende ni Ragenya en wuod Ochielo to Ochielo en wuod Omolo to Omolo en wuod Nyaluo to Nyaluo maluongo nyinge ni e wuod Ramogi mar ariyo machien kucho maduong' kabisa. Koro awuoyo kuom jokanyada, awuoyo kuom kwedho mar kwedho wuoyi mar ariyo. Kwedho wuoyi mar ariyo e paro Omolo Mbui nowuok kama nokende Ogelo Nyanyang'or monyuolo wuoyi ni Mbeto. Ndalogo ji nene mwalo imbo ne pok gidonjo milambo. Kwedho nodar gi wuode mochopo kama iluongo ni Gori ma sani waluongo ni Alego Kogelo. Kiwinjo gweng' ma Obama odakie miluongo ni Alego Nyang'oma. Mano Kanyada nodak kanyo ndalo machon ka piny podi ji wuotho manyo piny. Kane gia kanyo, kanyo ema Kwedho nokende dhako machiegni ni Tuma Nyodwong'o. Ne nyar piny mane oyudo kanyono. Monyuolo go wuoyi mochako jaduong' ne Odwong'o. Mano e dhoot mar Katuma e piny e piny milambo e Kanyada. Bang'e nokendo chiege mar adek miluongo ni Adede nyar Kidhungu. Adede nyar Kidhungu ma chi Kwedho nonyuolo wuoyi miluongo ni Nyabala gi Otieno. Koro kidonjo e piny Kanyada to ibiro yudo dhoot moro e Kanyada ni Kanyabala gi Kotieno. Oting'o thuondi madongo ma kata kidonjo e piny inyalo winjo mago ma wanyalo wuoyo chieng' machielo. Joma Madongo chon kaka mage? joma chon ne kendo mon ne kendo mon mathoth. Machiegni mar ang'wen Awili. Awili nonyuolo wuoyi miluongo ni Nguju. Mano thuon. Mano thuon thuon Kanyada. Koro Kwedho nonyuolo wuoyi yawuoyi aboro mogero piny Kanyada. Kane osebedo kanyo, nokendo dhako matin. Nokendo dhako matin miluongo ni Lanya, mane onyuolo Amolo gi Asuna. Kidwaro thuon Kanyada madongo mane omako piny ka ji aimbo. Amolo ne wuoyi mathuon gi Asuma owadgi. Nguju nokendo Milenye mane onyuolo wuoyi ni Ochieng gi Aboka. Ochieng gi Aboka mago e joma koro oa e piny loka koro giidho milambo ka gichako mako piny milambo ka koro gibedo e piny ma koro awacho ni were Nyakalaga ma Nyasachu maluongo nyinge noyiero negi. Koro agombo wuoyo kuom Nguju. Joka Nguju ema thothgi dwa bedo ruodhi ei Kanyada nikech kanyo moting'o ema nokende Riany Odero mane onyuolo Ogada ma koro e dhoot ma koro waluongo ni Kariany. Chiege mar adek en Anyach nyar Kola mane onyuolo Tiego Rachar Nguju. Kane osenyuolo Tiego Rachar Nguju nokend dhako mar ang'wen mon Abuor nyar Adier mane onyuolo Ogwang' gi Obuola. Koro kidonjo e piny Kanyada ibiro winjo dhoot moro ni Kogwang' gi Kobuola ma ka ja Kanyada obedo machiegni ni koro atemo fone ka dhurigo chal to joma ne Ogwang' onyuolo joma ne Obuola onyuolo sani koro gin gi ruodhi giwegi inyalo wacho ni adhi Kanyada Kogwang' kata adhi Kanyada Kobuola atemo wacho jogi nikech gin thuondi ma joluo no ma jo noa e piny maloka ma koro biro mako piny piny ma gimako ni ne en piny mane ji odake mwaluongo ni Wasua jok ma ji ok ong'e kuma ne nitie ma thothgi odhi odhi Tanzania to thothgi odhi momako pinje mag Kisii jaduong' mawuoyo kuome iluongo ni Nguju nokendo dhako mar abich miluongo ni Achar Nyalang'o mano onyuolo wuoyi miluongo ni Banja mago pod mana Kanyada nokendo dhako mar auchiel ng'ato nyalo penjo ang'o ming'e gigi ang'e gigi nikech Nyasaye nomiya rieko mar dwaro tiend wechegi mondo anyis joluo mondo obed kaka sigana kendo ondigi mondo gibed buk ma tieng' modong' nosom. To ginyalo penjo ni ng'ama ogoni siganagi. Siganagi nonyisa gi dana ne nyar Kanyada kapod atin. To namako gi e wiya miluongo ni Nyang'oro Nyachieng', Nyang'oro Thuone, Nyar Achieng' Nyar Kanyada. Kanyo ema ne Nguyo onyuole Anyango, okendo Anyango Nyapuonja. Mano onyuolo Onyango, Opany gi Otieno Leny. Koro magi yawuot Kanyada gi gwenge mag Kanyada. Agombo ni chieng' machielo kanyalo duogo mondo atuda kendo gi oganda mag joluo to abiro nyiso jokanyada ruodhi mosebedo koritogi jodongo mane omako piny kama ne oting'o nditi wuod Anyango Haria miluongo ni nditi wich yang' mon mago jodong luo mane machon makoro gin joma osenindo to Nyasaye noketo gi ma gidak e piny kuom higni mang'eny. Bang' tho kwedho mawuoyo kuome ni, Nguju nogolo dalane Gori mine ging'ado nam miluongo ni Abom, ok ataro. Joluo luongo nam maduong' mar Victoria ni nam. To wan joluo machon, tienge machon niluongo aore madongo ni nam. Kaka kida e kind Alego gi Sakwa, ibiro nwang'o nam Yala. Kidhi mwalo e nam Abom, kidhi mwalo kucho gin gi nyinge mopogore opogore. To wan waluongo ni nam Yala kata River Bom kwadhi kanyo. Koro kane osekadho ka, noringo moidho loka piny ma koro Sakwa odakie. Ka odhi dwaro jodalagi ma joka Yieko, Jokoti ma koro waluongo ni Jogem, kama noting'o ruoth mathuon mane iluongo ni Nyang'on Obala ma joge omako piny milambo duto miluongo ni Gem. Koro Kanyada, Kochia, Kagan gi Kanyidoto nonindo e tie Nyang'on Obala kod wuode mopole mane gi kadho ma gidhi gidonjo e piny Uyoma. Ka gibedak e piny Uyoma kinde ma buora to joka Nyidoto ne jo Uyoma oriembo moidho loka mopogre kodgi. Jokagan, Jokochia gi Jokanyada nodong' kanyakla mane giidho loka kanyakla ka koro giidho loka milambo. Koro ng'ama nokwongo idho loka milambo ne en Ogwang' gi Obuol owadgi. Magi e joma noidho moyudo dhoot moro ma waluongo sani ni Wahambla. Mano omako pi ma koro waluongo Nasegono. Wahambla we weg piny. To sani koro jomoko nyalo luongogi ni jodak. To gin e weg piny mane Kanyada odakieno. Wan bende ka biro dhi nyime chieng' ma biro wuoyo e wach Gem, to abiro nyiso jogem ni Wahambla e weg piny to dhoot moro ni Gem iluongo ni Wakeru. Kama onyuole gavana ma nyocha otiyonwa maber miluongo ni Evans Odhiambo ma wuod Kidero ma nyakwar Agango. Agambo, Agango ma Kokuma. Mano ja Wakeru. Koro Wakeru fall e bwo dhoot moro ni Gwase. To ok gin jo Gwase, gin owete gi jo Gwase. Koro joma ng'eny me Wakeru luongre ni gin jo Gwase, to gin e piny Luo kanyo. Ok gin jo Gwase, gin owete gi jo Gwase. Ma kane Kiboyo otimo mahundu e piny Uganda, mane onego Ruth Mkubi, to noriembe koduogo koidho nam. Koro en noringo mwalo to joge noringo malo. Ma Wakeru nodonjo Uyoma, ma gidonjo e piny Karachuonyo, ma gidonjo e piny Kochia, ma koro gimako piny ma koro iluongo ni Gem Asumbi. Koro gin ema jogem nonwang'o e pinyno. Ma e kaka sigand Kanyada chalo. Erokamano ahinya jaduong' Marikus Chamalengo. Mano ero ne en sigana mar oganda mawuok Kanyada, Homa Bay County. Winjo maber, joka Wakwedhu winjo weche mopogore opogore kanyo ero gi jowuoyi mane onyuol Joka kaachiel Nguju. kod thuondi joka Nguju gini. Mago duto kidwa winjo to ineno gi e Lolwe TV kaendi ka ikelonu kod an Louis Nyakwar Mbaka ka wantiere kod Cardinal Joseph Marcus Ong'awa Low miluongo ni Cardinal Chamalengo. Erokamano. Nyaka wachak warad kendo ka wawuoyo e gwenge mamoko rito masana. Erokamano Nyasaye mondo Josu mako witi kendo keu joko jala magunga. Piny